Chimotende koda weche mag pek mar ngima nyako Ramogi kama moko kuom jotelo ma Kenya Kwanza chayo joma osebedo ka seyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom pek mar ngima kod bech mwandu kaka mauta makoro sani nyicho land komedo idho. Ruto kotelnegi kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, jalup Speaker Gladys Boss Sholei kod jatend migao mar ohala gi dongruok Kembe Moses Kuria okone jopiny mondo mi mana jatend piny Kenya William Ruto thuolo mano mar bero chumi kalodo koni azimio to se kamano. Jotelo goloso school mar St Mary's Ozerungai mayudore kar chung'ur bura ma Tarbo e county ma Uasin Gishu e nyasi mar chiwo bas manotele kod jating dai mar William Ruto Faruk Kibet. Kenya tunauza petroli na 211.6. Katika Uganda wanalipa 216. Ya Kenya iko juu ama ya Uganda iko juu? Hii maneno ya gharama ya maisha imeenda juu. Hakuna jambo ya kuficha. Na sisi kama viongozi ambao wanajiheshimu, ile inatubidi ni kuambia ukweli. Mafuta imepanda dunia yote. Kwa moja kapodwa ntere mago mag siasa